Oyaore nyakoromo Gajwang' en tarik 13 dwe mar Ang'wen higa mar 2021 kamoro amora ma entie bakini machiegni nonro mar oboke nyinga Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Mokwongo anyisi ni nyakwaramogi sani koro in kod thuolo makare mar goyo ombulu ne Lolwe TV kaka TV mari mihero e Kuza Awards mag 2021. Sani koro en gi thuolo nyakwaramogi mar goyo ombulu ne Lolwe TV kaka TV mari mihero e mich mar Kuza Awards 2021. Gimitimo en oro ote machuok kata SMS ka ichako kod Lolwe TV e namba mar 1561. Or ote machuok ka ichako kod Lolwe TV e namba mar 1561. Goyo ombulu ne Lolwe TV ka TV mari mihero e mich mar Kuza Awards mahigani. Ioro ote machuok mano SMS e namba mar 1561. Or ote machuok ka ichako kod Lolwe TV bang'e to ioro e namba mar 1561. Par ni oteni onge chudo moro amora. Nyis anyuola, osiepe kod ji duto mondo go ombulu ne Lolwe TV e mich kuom oro ote machuok kata SMS ka gindiko Lolwe TV bang'e to giore namba mar 1561. Par ni oteni onge chudo moramora. Oboke mokwongo an kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation en ni Hope of reopening. Hope of reopening. Jatend migawo mar somo ngire George Magoha odiochieng' manyoro ne omiyo oganda mijing'o bang' nyisogi ni skunde idhi yaw tarik 10 dwe mar 5 maonge leo moro amora. Jatend kae ngire George Magoha ne osingo ne oganda mapacho kae ni skunde duto idhi yaw tarik 10 dwe mar 5 higani maonge leo moro amora, mabiro kalore kod dok piny e kwan mag oganda madhi nyime kod gamo midhusi mar COVID-19 e pacho kae. Maling' mwaseyudo ka jofwamb weche en ni e ndalo 14 mabiro jolony weche mag thieth nyalo dhi nyiso ker Uhuru Kenyatta mondo odwokie piny kata ombek tol e weche mag kedo gi midhusi mar lockdown mane oketo e counties 5 kalore kod kwano malo mag oganda mane gamo kute mag COVID-19 e kinde makamano. Mane omiyo jatend migawo mar somo ngire George Magoha odiochieng' manyoro ne osingo ni skunde duto mapacho kae ibiro yawo tarik 10 dwe mar 5 maonge leo moro amora. Mano e thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation. Koro en ka en janyuol kata japuonjre moncho osebedo kan kod kibaji ni to skunde idhi yaw kose ok idhi yaw. Magoha ne olero kendo osingo ni skunde duto mapacho kae idhi yaw tarik 10 dwe manyien maonge leo moro amora. Odiochieng' manyoro bende e chenro mar manyo jayal buche maduong' mapacho kae ne ochakore yango odiochieng' manyoro kama Justice Chitembwe Said Juma ne ochopo e nyim duol mar Judicial Service Commission kama ne olero gigo ma odhi timo koponi ogwele kendo yiere kaka jayal buche maduong' mapacho kae mano Chief Justice manyien kendo kawo kar David Kenani Maraga mane otieko kang' mare mar tich tarik 12 dwe mar 1 higani. Aito boke mar dek loso mana e weche mag somo kama skunde idhi yaw tarik 10 dwe manyien maonge leo moro amora. Aito boke mar 4 jodito mag duond od bura mar ODM ne okwedo weche ni Raila timo twak kod jalup ker William Ruto mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Jodito mag ODM kotelnegi kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kaachiel kod Junet Mohamed ne okwedo weche mosebedo ka fuong'ore ni ogai mar ODM Raila Odinga timo twak kendo chano tiyo kanyakla kod jalup ker William Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro. Edwin Sifuna kaachiel kod Junet Mohamed ne okwedo wach makamano ka giwacho ni Raila pok odonje twak moro amora kod Ruto mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro, kata doko ni jalup jatend duond od bura mar ODM mano Wycliffe Oparanya to ne oromo kod William Ruto e juma mokalo. Ito boke mar 5 loso midhiero makwako gavana machon ma Kiambu mano Ferdinand Waititu masani koro wacho ni duol mar Mwananchi Credit Limited sani koro dwar mako geche mage
kuom mano magiwacho ni oselewo kapok ochulo gi gowi mar milion 10. Iro oboke mar 6. Jatend migawo mar somo ngire George Magoha ne osingo ne jonyuol kaachiel kod jopuonjre ma pacho kae ni skunde idhi yawo tarik 10 dwe mar 5 ma onge leo moro amora. Koro ma ne omiyo jonyuol kaachiel kod jopuonjre mor ma osebedo ka nikod luoro seche moko skunde ok dhi yawo. Magoha ne olero ni skunde idhi yaw tarik 10 dwe manyien ma onge leo moro amora. Ito oboke mar 8 loso ewi tho mar nyadendi Jennifer Wambua mano apisa mar duol mar National Land Commission ma obila dhi nyime kod timo nonro mar neno ni to jomage mane onege to ne onege nikech wach mane. Ito oboke mar 9 chenro mar manyo jayal buche maduong' ma pacho kae. Chenro mar manyo Chief Justice manyien kata jayal buche maduong' ma pacho kae dhi nyime kama odiochieng' manyoro neno odiochieng' mar kata nen thuolo mar Justice Chitembwe Juma Said mane ochopo e nyim komiti ka duol mar Judicial Service Commission kendo ne oketo e mbero maliet ewi okang' mane okawo mar weyo thuolo rawera moro ma jahigni 24 mane odonjne doho kod bambo kod ketho mar bambo nyathi ma jahigni 13 manyako. Justice Chitembwe ne owacho ni nyathi manyako ma jahigni 13 ni ne ok obambi kod rawera ma jahigni 24 kech jogi osebedo ka gin osiepe kendo kata jonyuol gi nong'eyo ni jogi gin osiepe kendo ne okwedo wach moro mane osebedo ka wacho ni ne obam nyathi manyako ma jahigni 13. Owacho ni jogi ne oherore kendo onge ng'at mane ochuno nyawadgi kod weche mag hera. Odiochieng' ma kawuono en thuolo mar ngire Professor Patricia Mbote. Odiochieng' ma kawuono en thuolo mar ngire Patricia Mbote e chopo e nyim duol mar Judicial Service Commission kama idhi dayo dhoge e dwaro mare mar bedo jayal buche maduong' ma pacho kae. Ito oboke mar 9 ni bende loso achiel kuom jogo molap dhoge ndong' ne bedo Chief Justice kata jayal buche maduong' ma pacho kae mano Justice Nderi. Ito oboke mar 10 odiochieng' mar buche mano Justice Chitembwe Said Juma nyoro oywak e nyim duol mar Judicial Service Commission e kinde mane opar ne kaka ne otwe e pacho kae kata ne otere od ang'ech kata kamano doho ne oyude bang'e ne onge kod ketho. Wacho ni ne gino wang'o iye mokalo kendo nomiyo ywak e nyim duol mar Judicial Service Commission ka owacho ne okete od ang'ech ka onge kod ketho moro amora. Ito oboke mar 12 loso ewi apisi mar duol mochung' ne penje pacho kae NEC miwacho ni ochak gero higa mar 1986 to pod igere nyaka sani. Mano apisi mar NEC mane yudore e gwenge mag South Sea miwacho ni ochak gero e 1986 to pod idhi nyime kod gere nyaka sani. Ma Kenya, this is Kenya. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo tok oboke mar Daily Nation loso ewi mibadhi ma pod itudogo duol mar National Land Commission maromo omenda $135 million. Weche mag tuke otieno ma kawuono rao Orio kech idhi tugo tuke mag UEFA Champions League quarter final second leg kama tugo mar tipo dhi bede kind Bayern Munich kaachiel kod PSG. Chelsea bende dhi rwako FC Porto e paw tuke ma Stamford Bridge. Mago tuke mag UEFA Champions League ma idhi tugo otieno ma kawuono. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Star. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Oboke mar 2 an kod oboke mar The Standard. Thor mar wache nyimo oboke mar The Standard en inside the tragic world of Sonko. Inside the tragic world of Sonko. Iwacho ni Mike Mbuvi Sonko kuom jok mong'eyo ngimane ne en jalno mane ochako ka jaus lo kata land broker. Bang'e to nodonje siasa kama noyiere ka jaod bura ma Makadara, Senator ma Nairobi, bang'e to yiere ka governor ma Nairobi kendo ne en jatelo mane oganda ohero, jatelo mane kod mbi mapek mane nyalo loso achiel kachiel kod ker Uhuru Kenyatta ka weche tek ne oganda mane otelo ne. Bang'e weche ne olokore kendo sani Mike Mbuvi Sonko en jatelo modong' kar kende kama swag mage ne orumo. Sani en ka kende ma odhi na nyime kod kedo na ngimane e doho ma pacho kae. Mano ngima mar Mike Mbuvi Sonko, governor machon ma Nairobi, masani koro ngimane en kama tek mokalo e doho ma pacho kae. Ito oboke mar 4
director mar Ang'isa ni Saoni Ang'ito boke mar ang'wen en ni jolony weche mag thieth onyiso oganda ni mondo were kod luoro ewi chanjo mar AstraZeneca. Giwacho chanjo mar AstraZeneca en chanjo maonge kod achiedh nade kata chanjo ma ok nyal hinyo ngima oganda. Mano ito boke mar ang'wen kama jolony weche mag thieth sani koro nyiso oganda ni mondo were kod luoro ma gisebedogo ewi chanjo mar AstraZeneca. Giwacho ni chanjo mar AstraZeneca onge kod midhiero moro amora. Ito boke mar auchiel lose ewi chenro mar manyo jayal buche maduong' ma pacho kae kama odiochieng' manyoro ne Judicial Service Commission otimo interview ne Justice Juma Said Chitembwe odiochieng' manyoro. Ito boke mar auchiel bende duond od bura mar ANC otero ODM e doho kendo donjo ne kuom ketho mar ne golo oko Cleophas Malala ka Senate Minority Deputy Minority Leader. Ito boke mar aboro lose wi hola ma piny Kenya nikod pinje maoko. Ito boke mar ochiko Magoha owacho ni skunde idhi yawo ma onge dok chien. Ito boke mar apar nyaka ito boke mar apar gadek lose wi ngima mar Mike Mbuvi Sonko mano gavana machon ma Nairobi. Toko boke mar The Standard gin weche tuke mag UEFA Champions League ma idhi bago otieno ma kawuono kama tugo mokwongo dhi bedo kind Chelsea kod FC Porto, bang'e to Bayern Munich dhi tugo kod PSG. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wache nyimo oboke mar The Star en ni Ruto disowns Raila talks amid Mount Kenya jitters. Ruto disowns Raila talks amid Mount Kenya jitters. Jalop Ker William Ruto ne otenore kod weche mosebedo ka fung'ore ni ochano timo twak kendo riwruok mar siasa kod ogai mar ODM Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro. Jalop Ker William Ruto odiochieng' manyoro kokalo kuom jaloso Eloe ne okwedo weche mosebedo ka fung'ore ni ochano timo riwruok mar siasa kod ogai mar ODM Raila Odinga motelo ne yiero maduong' mabiro. Magi bende weche mane okwed kod jodito mag ODM kotelnegi kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna mane okwedo weche mosebedo ka wachore ni ogai mar ODM Raila Odinga chano riwore kod Jalop Ker William Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro. Sifuna ne okwedo ni Raila onge e twak moro amora kod Ruto motelo ne yiero maduong' mabiro. Ito boke mar ariyo pod loso mane wachno kama Jalop Ker William Ruto ne okwedo weche mosebedo ka liekore ni ochano loso riwruok mar siasa kod ogai mar ODM Raila Odinga. Ito boke mar auchiel lose wi Justice Chitembwe mane ochopo nyim Judicial Service Commission odiochieng' manyoro. Ito boke mar abiriyo lose ewi mibadhi ma itudo kod duol mar National Land Commission maromo omenda $135,000,000. Mano bende makelo wa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Kapok atieko pod amedo paro ni nyaka waramogi sani in kod thuolo makare mar goyo ombulu ne Lolwe TV ka TV mari mihero e mich mar Kuza Awards 2021. Sani koro in kod thuolo makare kaka janeno marwa mar goyo ombulu ne Lolwe TV ka TV mari mihero e mich mag Kuza Awards mag 2021. Gima itimo eni oro ote machuok kata SMS kichako kod wach mar Lolwe TV e namba mar 15601. Kidwaro goyo ombulu ne Lolwe TV ka TV mari mihero, ioro ote machuok kata SMS ka ichako kod Lolwe TV ti ore namba mar 15601. Par ni oteni onge chudo mora mora, en free of charge. Gima itimo en indiko Lolwe TV bang'e to iore namba mar 15601. Par ni oteni onge chudo moro amora. Ka Nyasaye oritowa kendo riti to warom kendo odiochieng' makinyi. Bed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.